Ka wachako ni jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa seyo jatend piny William Ruto kuom temo tieko duond buche mobalo gi sirikande ahinya te gwenge mayudre imbo mar Kenya. Jatelono mane twag gi jopiny e gwenge ma Teso North e kaunti ma Busia ywak ni Ruto onywando duond buche mopogore e duond bura mar UDA. Wamalwa bende ne omedo ni nitiere chenro mar nyiewo josiasa mantie duond buche ma balo gi sirikal mondo obi omi Ruto sir koromo yiero mar higa mar 2027. Na sisi tumesema wenzetu, sababu ameweka mbinu, wakati amepoteza Mlima Kenya amekimbilia hapa kwetu. Kila wiki atakuwa anafungua kasoko hapa, ana launch transformer hapa, sababu anajua hapa Western ndio atakuja anunue kura zenu. Sisi twasema hivi, hii Western hata anunue vyama vyote, amechukua ile ya ANC ya Mudavadi ameweka kwa mfuko, amechukua ya Wetangula Ford Kenya, ndio hiyo inaenda. Hata chama chetu cha ODM jana wamekuwa Kakamega, wanaanza kusema, wengine wanasema tuko upinzani, wengine wanasema tuko serikalini. The Bible says a house divided cannot stand, my friends. Sisi kama wana DAP, sisi tumesema tuko upinzani, tuko upande wa wananchi, tuko upande wa Gen Z, tutasimama na Wakenya.